Marario, abire wa Junet ni. Gima Junet no wacho no en gima is very unfortunate. Nite mana wamanyo to chalga gima podo obado podo manya kama injire. En kama nicho wuoyo gi galamoro cha. Yes. Ema wadwaro en gima is unfortunate kendo en wich kuot. Ni jatelo moyier go mbulu mo akaluo. Nyalo wuok madhi los kaka Junet ne loso ni. Victor nekech kae bende mwanyalo wacho ne. Gima miyo wacho kama en ang'o? Chike mag mesa. Victor, chike mag mesa tingeni Junet gi jok mamoko gi gidhi ka-awanya. To gine magigerie molo kata nyithindo madala no. Gine makoro gidhi wanyo to ewi mesa ni. Gine magiger kendo giwuoye marach molo kata weg chiemo. Victor, nekech sa ingeni Junet Joho gi Azimio ang'wen miluongo ni jo experts gi. Te gine kombe gi kaluore gi wach mar freedom of expression. Manyocha jo Gen Z owuok godo oko ka. Gine kombe gi kaluore gi remb Gen Zs. Gin beneficiaries. Yes. Uprising. Gin jo nie komno nikech nyithindo manyocha no negi e dho parliament ka. Manyocha no chwero remo. Wandai gi jogo tema nyocha no yes. Gimbadi nyaka Junet obede komni nekech Wandai no wene. Kanyo Gen Z we wuok oko manyocha ne githo e streets ka mano no kel gi gimi luongo ni freedom of expression both online to gi offline manyocha nyithindo gi no wuok godo koro ok inyal bedo ni kai sedonjo to koro kendi wacho ni jok manyocha ne oketo ngimagi e andaki mondo inwang' komni ni koro richo mano nyisi ni to kare dine sirikand ni mar Azimio dino bedo machalo nade ka koro mae to mara suma ni ema Junet golie koke machalo kama mo wacho ni koro President William Ruto nyalo suspend constitution nekech en bora nang'o gigi beyo nete moyudo ni emo chamo aparo ni en wich kuot kabisa kendo jo suna East watimo mos to aparo ni wang'ni ka Nyasaye ogwedho tu nyalo tieko gi wiu. Ura iger mana ni wadhi December. Yeah.